Erokamano ahinya. Wach mokwongo, teko mar controlling kata sero weche mag bech mafuta e pacho kae omi Nigerian Petroleum Regulatory Authority EPRA. Wanyalo wacho ni president gi stakeholders mag piny owacho duto te obeda ne piny gi EPRA gi review measures mag nyalo kawo mondo mi effect mag medo bei kik bed ni bedo felt gi japiny. Ok wanyalo wacho molo kaka authority momi EPRA koro bed piny gi president to gi stakeholders magwa. Mano is one of the measures mag nyalo kawo mondo mi nengo gik ma ywak japiny en ywak oganda, nikech kata jo EPRA go gimbe gin jo Kenya. Gimbe gineno kaka effects magi kawo kata decision magi kawo temo inyo japiny. Mano mokwongo. Mar ariyo, katiba mar Kenya oyienwa kaka jo Kenya ni teko ni e lwetwa, kata we can always wanyalo exercise kaka jopiny, kata wanyalo tiyo kode gi jowa mobedo elected to represent our views. Wadwa temo encourage jowa mane oyudo telo higa mokalo tarik 9 dwe mar 8 ni kisewinjo ni jopiny ywak ahinya to une legislature budget mar Kenya gi sani neno ka en legislative process ging'iya ne matut ute gi mag Augusta House kata parliament gi discuss with all the passion gi everything magin godo mondo mi wayude yot kaka jopiny. Mogik e finance bill sani ni e parliament. Wan wasegolo views wa ma kaka jopiny, warito gima wa ujumbe wa be bro wacho gi wan to wang'iyo ni kik obed passed without amendment. It should be reviewed.